CBC ni yo makare. Erokamano Joyce. Aparo ni kama ne wachako lalo wach mar CBC kata success mar CBC and the time mane waweyo jonyuol oko. And wakao pach jolony. To giweyo nitie ng'at moro ma muhimu ma iluongo ni janyuol tiluongo ni nyathi. And that is why ineno ka gini osebedo kod tabu. Later on kane gi realize nitie ng'at moro ma giweyo ma muhimu ma en janyuol to pach janyuol man pincha. Then inyalo neno kama Magoha, the late Magoha, kano pike at least okelo lokrok moro matin. Another success story, and when we had this committee that was formed by the President Marwa. Tax force. Tax force no kao pach janyuol. Nikech immediately kano kao pach janyuol, you can now see the success. And success can now be seen kanyo chakre nyoro. Nikech pach janyuol osebed kiwe oko. And that is why tax force will succeed. And that is why the nyithindo kanyi duogo back. Nikech after a short time, negi biro kod implementation guidelines. Implementation guidelines were all about pach janyuol. So gigine dhia nyue. To janyuol kiweyo chien to nyaka bed kod shida. And that is why kaka jonyuol we were talking issue mar kao nyithindo gi are too young. We golo nyithindo gi kigoli primary in the name ni tero gi secondary mondo gi ter gi secondary. You are not prepared. Podo kuikre. Ikrok podo ko bede mar kao nyithindo gi tero gi secondary. Nikech ango nyithindo gi age margi alafu capability margi ma mondo gi bedre kendgi is secondary. Podi nyithindo gi podo dwan mondo bed under care mar jonyuol. And that is why we were all the